kwayo mondo mi otii kod teko ma ok ketho aluora e yore mag tedo kod chenro mamoko kaka yor rito aluora e kinde ma lokruok chal kor lwasi medo kelo midhiero ne piny mangima. Jalony e weche mag aluora Purity Kathurima kwayo oganda mondo mi otii gi gas molosi gi mano miluongo ni biogas ma bende rito aluora e chenro margi mar tedo kod kar tiyo gi yien ma ketho aluora. Tiyo kod yien osebedo ka duoko piny kwan mag bunge mathurka, wach ma bende kelo lal mar koth. Kathurima wacho ni tiyo kod biogas ni kod ber mathoth koriwo koda ka tiyo kode kaka manyiwa e weche mag pur. Bende owacho ni gi sechegi senta mar loso biogas no osechako tiyo gi jodak ma Meru ka imiyogi tiegruok mowinjore e tiyo kod kit teko no. Mtambo wetu hakuna haja ya kwenda kukata miti. Utaachana na kukata miti, utumie mtambo wako vizuri, upike vizuri na it will conserve the environment. Personally, I've done a degree in natural resource management whereby most of my things nimekuwa nikifanya ni conservation. Tunajua utumiaji wa makaa uko kwa hali ya juu. Na hata kama tunasema tunapigana na uchomaji wa makaa, hatuwezi kuzuia kabisa tuseme tumemaliza huo uchomaji wa makaa. Kwa hivyo ni jukumu letu kuwashukuru sana na kuhimiza wale wana uwezo, sababu wakaaji wetu wengi ni wakulima na wako na hizo ng'ombe. So wale wanako na uwezo wakiweka huu mtambo utasaidia sana. Kwanza kuna usafi wa mazingira, huo ukataji wa miti utapungua.